mar Valentine nyakora Mugejwang pod wadhi mbele ko twak marwa e studio kae wanno ka sa oseringo en dakika 7 tok sa 6 mano mar odiochieng' pod wadong' kod seche moko kata dakika moko mar mondo mi wadhi mbele ko twak marwa ote magi bende chwala abo bedo ka adhi mbele kod somo gi e kinde mwadhi mbele ko twak marwa kwa dhi mbele adona bi kod kuome Barnabas Achoki e kinde mane twak ni wacho ni e kinde ma ji nitiere osiep kata e kinde ma ji nitiere hera nitiere red flags moko ma ng'ato nyalo ng'iyo kapok idonje gimoro ahinya. Red flags gi gin kaka mage mwinjo bed ni joma tindo masani kata bedo ni ngima tek seche moko wacho ni anu adhi ng'ama nigi pesa ni ng'ama nitiere kod prado to winjo bed ni bende giparo giwacho ni kik adonje matut ang'iya ne achiel ariyo adek moko ma seche moko aneno ka ok dhina maber tagwe ng'wech ka weche pok obedo matek. Barnabas aparo ni red flag mokwongo akaw kama nyiri gi na lose en ng'at ma oro ni text ni dwaro ni gas room to pok ung'ere ahinya ing'eni mano ka in ng'ano madichuo mano red flag kech mano nyiso ni nyako ni en ok odwaro pesani omiyo kin ng'at midwaro kaka Vincent kata Silas kae kidwaro ng'at midwaro dak go mano koro osechako nyiso signs moko ni mae to ng'at madwaro mana tiyo koda kech hera ok en tiyo gi ji era en kaka waherre omiyo mano en red flag achiel. To red flag moro be ka wadhi korka nyiri en ng'atno ma wacho ni kihera to bi wadhi kama to gima gidwaro to gidwaro dendi to ok giheri gi chunygi. Mago gin red flag kech nyaka wa progress mos gik moko biro gi sa omiyo ng'ato kiromo kod kata dwe achiel pok orumo to openji ni owacho ni gas orumo mano ng'eni mana red flag. Kata kineno ka ng'ato mapando simbe kata ka sambo loso e simu to owuok kama intie to odhi loso bang'e kumoro nono mano be red flag kech ang'o gimomiyo ok odwa loso kama intie nyalo bedo ni en gi ng'at moro tenge. Omiyo nitie red flag mang'eny kata kaka ng'ato relate gi ka en dichuo kaka relate gi mon moko king'iyo kaka ochal kaka relate gi jok moko nyalo bedo red flag nikech bae ng'ato ma ok en gi musimamo. Ing'e samoro ji ruomore to ok ipenj ng'ato ni in isebedo relationship adi to be ni we relationship na nade koro ng'ato ka wacho ni nyoro ne en gi relationship moro to kawuono kendo en kodi mano be red flag kech ok nyal wuok e relationship achiel ok gin law mi ilonyo mae to kendo irwako moro mago gin red flag. Kata ng'at ma koro chako bedo makwiny kata ng'at ma chako dwa goyi kata ma loso kodi e yo moro ma chal ka gima ntiege to in osiepni mago gin red flag kech nitie kama chope ma ng'ato kaka dichuo nyalo provide kaka nyako ni nowacho provision nitie lakini tie kama koro provision no chuno nikech koro in chuor nyako ni tie kama wifely duties bire nikech koro in wife to kitim wifely duties to in pod nyako in pod inosiebe ng'ere mana wan man to isechako luoko ne sede kendo luoko ne gik moko mago koro ok gin gik mabeyo omiyo nyaka wabed ni waneno red flag kaka otiyo kaka samo kecho to chal nade tijo kaka go treat waiter ing'eni waiter no ka gid ng'at ma dichuo to waiter no nyako to kelo ni chai to samoro no lew sabu gi chai to ineno ka nyako no kwiny ma kwiny no bowuok ni mago gin red flag. Kato kata kin ng'ato kin dichuo to ineno ka nyako no be behave ka utiyo kamoro achiel to ineno kaka oriembo ji kata kaka oloso e wi dichuo nitie moko ma gik ma giwacho e wi dichuo gin gik ma richo ahinya koro mago gin red flag kech mano maybe nyako mosahinye gi bwana moro koro pod en gi kaka Grace na wacho mbele pod en gi lit moro ma obogolo kuomi omiyo mago gin red flag ma nyaka bed ni ng'iyo koro kik ma ok bed maber kik iwach ni ng'andi bolokre mano gi mistake ma joma tindo timoga wacho ni obolokre gik mineno kika koni kosakendi gibo bedo double kata triple omiyo mago gik miri kineno gimoro mok yiego to chak wuok kanyo mos mana kik hinyri. Ilero kanyo makare ahinya. Grace pon no nitie midwa mede gima nyalo owacho maber gima anyalo mede en ni kaka o treat ji maybe anyuola nitie kaka onyalo loso ka en a young man nitie kaka onyalo loso gi mama ne to koloso gi mama ne tineno ko odhawo ne mama ne in koro kodhawo gi mama ne in to koro obo dhawo kodi marom nade
mano en a major red flag. Woga mos tidhi. Ka en a young lady to nitie kaka o treat baba ne, maybe baba ne tuo, to kogoni simu wacho ni baba na ni chanda sijui ang'o no otuo ok otho mano koro ing'eyo ang'eya ni nyako ni to ok en nyako maber. Mano en major red flag. So nitie gik moko matindo tindo ma inyalo neno, inyalo observe. Tanawacho ni kidwa donje e kend kata kidwa donje mondo ibed go siep, nitie gik moko ma ibe ing'eyo ni kaka nyako kata kaka young man, ing'e ni nitie gik moko ma ang'iyo ni kaneno ma taneno ma taneno ma taboringo, lakini kaneno ma gima to mano bomora. So ibe nyaka ibed gi standards ni, ibe nyaka ibed gi values ni, ok ni values mag jok moko koro ema imak rigo isir rigo. Nyaka ibed gi values ni, value ni en ang'o makoro ka ng'ato wacho ni kaeri wadwa ni watim gini wacha according to value na an ok anyal donjo kanyo, koro according to value an gigo ok atim ga. Koro nyaka ibed ng'ato ma en principled mondo ji ok teri ni kawuono en jogi, kawuono en ang'o, kawuono sijui ji owacho kama e mtandao. In principled. Newach nitie joma ng'eny ma wacho ni an ing'eni adwaro koro mondo adwaro ng'ato maber, ng'ato ma koro en Mr. Right, kata adwaro ng'ato ma en Miss Right, kaka awinjo kaka giwacho Miss Valentine, Mr. Valentine. Adwa penji, in wuon, in Mr. Right? Idwaro Miss Right no, in Mr. Right? Koro nyaka idwaro mondo ibed Mr. Right no, nyaka ibed gi values ni ma ibed ng'at ma in principle. Idwaro Miss Right no, to in Miss Right. Kidwaro Miss Right, in Mr. Right. To ka in Mr. Right, idwaro Mr. Right. You must know, am I also Mr. Right? Kose, am I Miss Right? Ng'at ma dwaro no, an ang'o tich mane masitimo kuoma mondo abede Mr. Right? Kata tich mane masitimo kuoma mondo abede Miss Right? To be kamedo kanyo matin kwaldo kuom nyirigi, en ni nyaka ibed nyako, nyaka ibed ng'at ma o respect iwuon. Kibed gi luor, ibed ng'at ma dobelo kaka you treat yourself, kaka bwana chabo treat. Omiyo samoro asaneno ang'eni nyiri ginacho ni awinjo ka jina wacho ni nyiri kwech ahinya, but ang'e asaneno nyiri moko moko kwech, gin gi principle gi. To sama ng'ato dwa chako miyi pesa kama to mano be nyalo bedo red flag, kech oparo ni in kaka nyiri moko, koro dwa mano use pesa cha mondo owin godo love ni. Omiyo nyaka ibed ng'at man gi principle ma koro in be inyalo dak kaka idak, kaka bana no nitie kata onge. To mano ma be dichuo mang'eny ohero. Dichuo ohero nyako man gi respect, nyako moritre, nyako manyalo gineno ni nyako ni en be or respect herself. Koko respect yourself, ok nyalo expect ni bwana chabo respect. Newach kudonje kend ka, ting'e ni en teamwork. Ok en wach mar ni jago ni ema nyako provide, nyako ni ema nyako provide. Newach kaono en gi tich maber, to tich no korumo, ibo timang'o. To ka in nyako ma in gi tich maber, to tich no korumo, ubo timang'o. Koro en teamwork. Kata ka wan e hera wan osiepe kama, wang'e ni wan osiepe, ok awach ni wach mar ni 50-50, awacho ni waket gik moko together, mondo wane ni kata kawuono ki ichulo chai, kawuono kinyabo chulo chai, kata in kinyabo nyiewo ni chocolate. Abo nyiewo ni chocolate. Yeah, so that it is 50-50. Ok ni every time adwa ni en monyiewo na. Nikech bende iwinjo ka joneno moko kanyo ne wacho mano joma ne iloso gode counties mopogore. Ne giwacho ni Valentines ni Grace. En gir nyiri kende kose joma yawuoyi bende winjo bed ni nitiere kaka idhialo. Nikech thothne adira kata ka wang'ie social media, joma nyiri ema post ga no nyiewne gi flowers, onyiewne gi chocolate, onyiewne gi gik mamoko. To pok aneno dichuo mo post flower ni an bendero, nyadendi na mahero, onyiewna gine rise wacho ni bo nyiewne nyaka nyiewne to anyiewne ga chocolate. Anyiewne ga chocolate kata samoro anyiewne mandas,
Samoro anyiewo nitie gik manyiewo. Samoro be ok ni dichuo ok dwa maua. Dichuo nyaka orne pesa moro. Pesa ting. Ore ng'enya data in be made godo time moro 1,000 moro kanyo. Ten be owinjo ka in appreciated. Dichuo be dwaro bedo appreciated. Koro dichuo mang'eny ringe Valentine ni nikech osaloke ni en gir mon kata nyiri. To wan be wadwaro mondo werwa. Omiyo to erwa kaka yiero wata opogre. An akadwa flowers. An anyalo bedo ni adwaro kata wallet moro kata adwaro iorna pesa moro. Fuel moro. Kati kaka samo adhi mtu akadhi pesa yaje we aole petrol kawuono. Mano e Valentine mo adwaro. Wacho kanyo makare ahinya mano bende yiena mar mondo mi aduogi rawere adana chak kodi Silas wang'e ni kinde ma waloso e weche hera gisani wang'e ni hera adiera e